Odinga ne support gimiluongo ni socialism. Socialism ni Nyerere ne supporte, Ethiopia ne supporte, Obote ne supporte. To Oginga Odinga be nochung' e wach mag socialism. Lakini Kenyatta ne giriwore giwacho ni gin gi support gimiluongo ni market economy. To market economy ema ne gifwenyo ni gidwa reduce, gidwa duoko teko mar Oginga Odinga piny. Mano Limuru 1. Limuru 2, Mwai Kibaki noluongo Limuru 2 mondo support constitution of 2010 ma koro nowuok ni. Nikech Jamlek Kamau ne onge kacha, Uhuru Kenyatta ne en 50-50, Michuki ne onge. Koro ne gidwa ni gi support constitution ma koro sani wa enjoy mane Jakom ogore ni matek ni. To king'iyo Limuru 3, Limuru 3 ni onge governors kacha, onge senators, onge Jomeru, onge Joembu, onge gema moko miwacho ka gi, maka jomoko manobedo mobilize momi 10 million gi former, maka jokes maka iluongo ni political gimmicks, maka gik manokel ni koro ket ni wach ni idwa ping Ruto. Limuru 3 onge political significance. Macha en chendo moro, en ena koko moko ma onge tiende, onge mbelene be onge chiene. Iparo nade, Omulo, kiwacho ni Limuru 1 ne nitie gima nonyuolo, Limuru 2 nitiere gima obedo godo, Limuru 3 ni ere kaka idwa daote to pod itime gi jok mawuok e oganda achiel? Jomage matime? Joma otime ka onge ng'ama oyier. Jeremiah Kioni nitie thoche moro kacha. Martha Karua ma kata constituency ward ne ema nok oyudo kura. Maka be joma iwacho ni koro ni dwaro jo